Geno mara nyakora mogini ntiere kare odiochieng' ma kawuono arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Weche manyien otenore gi wach ombulu mag 2022 pare nyaka gie sani pod nitiere bura madhi nyime doho mamalo mogik ma pacho ka Supreme Court kama okinde mag jogo manodonjnegi koro ni pedho weche maging'eyo ka gikwedo ng'ur mane ochwal ni nitiere chochni manobede ombulu ahinya to e kom mar jatend piny Kenya. Gin weche momedo luwo ni nyakora Ramogi chenro mar kweno nyotim nyaka otieno nyaka kogwen makawuono ka bende duoko mar kweno mancha inuoyo kata mancha dogolo chik mondo minuoyo moko kuom tesende mag ombulu ibiro pedhe nyim dono dhiambo makawuono. Magi to kod mamoko nyakora Ramogi kod mowuok e kor gwenge mopogore opogore arwaki ni machiegni. Mokwongo oyudo weche manyien ma wamiyo pek. Okinde William Ruto kod IEBC chiwo duoko magi e bura madhi nyime e doho mamalo mogik. Penjo pod medore e wi yo ma migawo mar somo dhi tiyogo e yiero jopuonjre madonjo e sikunde sekondar madundo. Almost over a year, vehicles 82 against 256 drivers. Right, it's something I want an explanation. Gavana Makisi Simba Arati timo nonro e wi nyamburko kod derepe mag kaunti no. Nyakora Ramogi arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Nyalo tudori koda e namba 3600 kata bende nyalo luwo e Facebook koda YouTube gi Twitter mar Ramogi TV. Wan gi mathoth ahinya nyakora Ramogi bed koda chakruok nyaka giko mag weche gi manyien. Nyinga en George Bati. Kama ng'iyo mago motenre kod weche ma bende dhi nyime nyakora Ramogi e doho mamalo mogik ma pacho ka gi oganda kaka golo pachgi geno mar oganda kotenore gi duoko mar bura madhi nyime no. Jotend kanise ma pacho ka koro kwayo jo Kenya mondo bed gi kwe seche ma girito ng'eto mar doho maduong' mogik ma pacho ka. Kotelnegi kod jagoro mar Federation of Evangelical and Indigenous Churches of Kenya, Jadolo David Thagana. Jotend kanise go nyiso geno margi ni doho maduong' mogik biro ng'ado bura yo makare maonge yiengruok nyakonchiel. Jadolo Thagana ochiwo siemno kendo nyiso doho ni mondo kik nind nyabathe achiel kowacho ni mano nyalo miyo oganda jo Kenya ok yud ratiro margi kendo nego geno ma jo Kenya nigodo e doho ma pacho ka. Oloso joja e kaunti ma Kiambu e giko mar ndalo adek mar tiego jotich Nyasaye kod lemo kama bende okwayo jo Kenya mondo miyo bi oyie kod ng'eto mar doho mar Supreme biro chiwo tarik 5 mar dwe mar 9. Wach ma kamano sir kod Rebni Dr. Kari Okin kod Elizabeth Modoni. That they go there with a mind of servant leadership, because this what we need in this country is servant leaders. Wherever they are, they go out and serve their people. We also are aware that the contentious presidential election are in Supreme Court, and we are spending our time to pray for God's will to be done, and we are appealing to the Supreme Court, the judges. We would want that message to come out strongly from the Supreme Court, and if eventually the decision be fair and just, so that the Kenyans can have confidence in our systems of the court. I just feel so much for the people when they're hurting because people can't have the heart and the mind to get along with one another and love one another. So I'd really encourage Kenyans that are out there to say, whatever the issues are, whatever the disagreements are, the greater message is the message of caring for one another and loving one another, and then we'll all be better because of it. Na zaidi wa mama ambao wamekuwa katika mstari wa mbele ya maombi, tuendelee katika maombi kwa sababu tunajua ya kwamba wakati tunalitia jina la Bwana anakuja, anajibu maombi na anatenda mambo makuu kama vile tumeona. Tumekuwa na hali ya utulivu na amani, na kwa hiyo tunaomba tuendelee katika hali ya maombi kama vile Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma. Mabondo oyudo thuolo mar bedo kod okinde mamoko maloko negi tiend weche ma ok ginyal winjo e kinde ma giluwo bura makweno yiero mar jatend piny Kenya madhi nyime doho mamalo mogik ma pacho ka.
Okindego mabende luwo burano kokalo e wang' jowi ma oketi apisi mar kar chung'od bura ma Bondo kolo weche ma iwacho e dono koting'o manitie andika mag kuong'ruok ma iluongo ni affidavit ka girito kaka joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro ng'ado bura tarik 5 dwe mar 9. Chenro ni geno ni biro konyo jopiny mondo mi kik bed gi geno mamalo ahinya kendo giikre ne yo moro amora ma dohono biro ng'ado go bura mar yiero mar jatend piny. Jukumu langu leo ni kujaribu kuwaelezea wananchi wa Bondo kinagaubaga na kwa ile lugha ambayo wanaelewa yale ambayo yaendelea pale. Umejua wale mawakili wanaongea na lugha ambayo huenda watu wetu hawaelewi. Si watu wetu lani yule mtu yenye si wakili, layman. Sasa mimi kama wakili baada ya hii napenda nawaelezea ambacho kiliendelea, yale ambayo itaendelea kesho, na tunaomba watu wa Bondo wajitokeze kwa wengi. Kesho tunaendelea na pia Jumatano na Monday pia wakuje tungoje uamuzi wa kotini. Hapa penye tuko kwa CDF hall na tuko na watu wengi wako hapo ndani wanaangalia vile mambo ya koti inaendelea. Wanaangalia Supreme Court live na wanasikia vile mawakili wetu wanaongea pale. Wanapenda vile hao mawakili wanaongea. Na kwa sababu tunaona evidence ni mingi. Sisi tunaona hatuendi kwa uchaguzi, baba ndio rais atatangazwa rasmi. Watu walikuwa naimba tu baba. Hatutaki maneno ya sijui koti itaamua kitu kingine. Sisi tuko na amani, tunaomba tu amani na tutaendelea na amani. Lakini baba ndio rais. Agwamboe, baba to. Hapa Bondo sisi kama wamama tumesimama hapa. Vile tulipiga kura yetu tarehe 9 mwezi wa 8 tulikuwa tumejua baba ndio atakuwa rais wetu. Lakini vile tulitangaziwa ile siku ingine hata wamama pia wote walilala chini ambapo wangeshindwa kupikia hata mabwana zao. Ama ni aje? Siamkupika. Mimi kama mama hivi nimebeba njugu yangu. Nilikuwa nimefurahia Agwambo akienda. Mimi nitajitoa niache hata kuuza njugu niende kwa maendeleo fulani. Lakini sasa wamenyang'anya baba. Mimi ninalia sana. Nina huzuni zaidi. Tafadhali wanakoti mfanye heshima. Gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok e bede migepe mopogore mag kaunti no kaka okang' mar jiwo tije mag kaunti ne jopiny. E band migawo mar thieth Dr. Kevin Osuri ma osebedo apisa mar thieth e sub-kaunti mar Angwe oter kaka apisa maduong' mar thieth e kaunti yor Kojolo kao kar Dr. Gerald Akeche ma otere e migawo mar teko kod mwandu mag lowo. Ruth Alo ma osebedo apisa maduong' e migawo mar teko kod mwandu mag lowo oter kaka jagoro kendo jata tije e board mandiko ji tije kaunti no ma Homa Bay kendo mamoko. Lokruok makamano osechako tich. Mr. Samson Okumu will move from Director of Procurement to Director of Housing, Department of Lands, Housing, Urban Development and Physical Planning. Ms. Ruth Alo will move from Chief Officer, Department of Energy and Natural Resources and will act as the Secretary or CEO to the Public Service Board. The above changes are specifically meant to ensure prudent management of our county resources, inspire transparency in our accounting and procurement services, improve the delivery of medical and healthcare services, and inculcate best practices in our human resource management. We will be updating you as we continue to make changes within government. But I want to assure the people of Homa Bay that we are determined to deliver the very best services. The issue of Sena, I discussed it with High Excellency, that we are going to complete that theater, and maybe tomorrow or the day after tomorrow, you will be seeing some people moving around there to carry out some assessments, and it will be done. And we were in the island,
and moving a body from the island to mainland is not an easy task. Carrying bodies, we are committed that within 6 months or 1 year, you are going to have a fully fledged mortuary in the island. Wadhi nyime nyaka Ramogi, koro wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Gavana ma Kisii Simba Arati obwok ewi kaka sekta mar wuoth e kaunti no osebedo ka ndiko derepe tich e yo ma ok ni kare. Kaluwore ni nitiere derepe maromo 256 mondiki e tich, to kaunti no ni mana gi nyamburko maromo 82 kende matiyo. Koloso e seche manoromo gi derepe e kar tiegruok mar jopur miluongo ni Agricultural Training College mayudore Central Kisii, kamochiwe siem ne jatich moro amora mayako omenda mag jopiny ni biro kaune ondamo mager mar chik mar chopedo. Kaluwore ni omenda maromo $6 million ichulo jotije manyawawa kendo osebedo kalal e kaunti no. Kaluwore kod lipot ma Gavana Arati osomo ne jotije mag kaunti no, nyamburko mathoth mag kaunti onge kod okumba mopodhi kata obed ni rekod kata nonro mawuok e apisi mar omenda nyiso ni gin kod okumba mongirore miluongo ni comprehensive. Ogolo chik mondo mi derepe duto ochop gi geche magi riembo e alap magusi kaka achiel kuom yo mar chako timo nonro. Almost over a year, vehicles 82 against 256 drivers. Right? It's something I want an explanation. Because these people, 256, they draw salaries which is meant for development in the county. Waziri wa fedha yuko hapa, amekuwa akilipa pesa za comprehensive. But what you have been getting, it's a third party cover. Unajua, guys have been operating this county as if Kisii County is not part of this country. Kuja tuzemezane, tuongee, uniambie ukweli vile umekula hiyo pesa. Tukwambia tafadhali ile ambayo kidogo imebaki rudisha kwa county. Tumekusamea lakini hatuwezi sahau. I'm told even at the county assembly, Garissa county assembly, people, they're having them in their homes. Nataka akamatwe, nataka atakamatwa. Hizo gari zote, I'm giving instruction, lazima akamatwe. Haizi chukua gari za serikali ameweka kwake. Anataka kucheka na mtu? Hapana. Ama mnataka tuwasamee, tutembee na wao? Hapana. Wamekula ya kutosha. Yes. Wiki na wiki ijayo mtasikia nduru, msiogope. Hiyo nduru itakuwa ni ya kazi. We will instill discipline. For human being to give positive results, pain must be inflicted in them. And we are going to inflict those pain for people to be upright. Ramogi mano Gavana manyien mar kaunti ma Kisii Simba Arati loso kotenore gi chenro ma ochako mag neno rie weche kaunti ma Kisii. Bende wacho ni gik moko ma ok osebedo ka timore e yo makare. Wadani mondo mi watudre kod jafwambo marwa Crispin Otieno ma ni Kisii mondo mi onyiswa ni to nyaka gi sani chik manyo Gavana Simba Arati ogolo mondo mi jogo magin derepe mag nyamburko mag kaunti no mondo mi ng'ato ka ng'ato owuoth gi nyamburko mare kata oriemb gi nyamburko mare kendo chung gi kasto chung mana e bath nyamburko mare mondo kwan gi ng'eni to derepe mamoko riembo ang'o e kaunti no osechopo kanye. Crispin namosi ni misawa ka intiere gwenge ma Kisii. Nyiswa ni nyaka gie sani chenro mar chako tich mar gavana manyien Simba Arati e kaunti ma Kisii chalo nade ahinya kotenore gi wach mar derepe ma iwacho nitiere jotich moko manyawawa kata mago maonge ma ichulo e kaunti no. Awinjo yo makare misawa George Bati antiere alap magusi stadium kama okinyi makawuono mana kaka ni winjo ka gavana ma county ma Kisii mano Simba Arati owacho diching manyoro ko wacho ni ntiere derepe mosebed ka imiyo pesa kata kamano okne tich magitimo e county ni ma Kisii omiyo nochiwo chik mondo mi derepe dutote ma county ma Kisii ka achiel kod geche dutote ochope alap magusi stadium mondo mi gi kwan mar geche mantiere county ka achiel kod kwan mag derepe mantiere county ni. Mana kaka inyalo neno toka ka Simba Arati pod dhi nyime kod timo
ka omedo ikwano derepe ka achiel kod geche mbele kumineno ni mae kuma geche duto te oriedo kendo ing'iyo ka gari be nigi insurance kaluwore gi kaka osebed ka wachore. Omiyo nitiere geche moseyud ka onge kod insurance, nitiere moko bende ma onego bed ni kod comprehensive, kata kamano gin insurance mag third party. Omiyo en wach mosekelo liete county ni ma Kisii, kendo mana kaka inyalo neno derepe motiek ng'iyo geche gi wuok kendo chimo kuondegi mag tich. Kata kamano Arati wacho ni ma ok en mokwongo, odwa neno ni ji duto te mantiere kaunti ni ma Kisii bed jogo ma kwan mondiki e buk kata kwan mantiere department mar human resource chal gi kwan mar jogo ma tiyo e kaunti ni. Mana kaka ineno magi geche masani koro gi kagwa ka gin magi geche mag madil kod weche mag thieth kata ambulances, kaachiel kod geche mochung'ne weche mag seche ma kata iluongo ni fire brigade vehicles. Mana kaka inyalo neno magi kaka gidhi, kendo Simba Arati ochung'ne ng'iyo kaka gechego gin chal margi, kabe gin insurance, derepe mag gin adi. Waneno ka nitiere geche moko ma ni kod derepe 5, wach mowacho ni onego bed ni ing'iyo makare, kendo odwa luwo gino madimi gari achiel ni kod derepe madhi 5 kata 6. Chenro ni bende oting'o nyaka apisas mag obila mawuok traffic department. Waseneno ka gin nyaka gi gimiluongo ni machine mar alcohol blow. Oneno ni derepe duto te mantiere ka mochopo ka ikuongi kale ikuongi ing'weyo machine mar police ng'iyo ka bende dibeni itiyo to in ng'ano ma madho kong'o. Omiyo en chenro ma jotije ma kaunti ni ma Kisii nok par ni nyalo timore e kinde ni. Kata kamano Arati wacho ni okobi dok piny, kendo bro neno ni kotieko gi weche mag geche kata weche mag transport, odhi e department kendo ma ochung'ne weche mag thieth, kendo gino ma kama bro timore e migepe duto te e kaunti ni ma Kisii. Omiyo ka Simba Arati otieko gino ma wach mar ng'iyo geche, ang' ne walos kode kanyo mondo nyiswa ne chenro ma ochano mar timo kata atua modhi kawo ne derepe ma oyud ka ok gin jotije ma kaunti. Bende kanyo ne waneno ka director mochung'ne weche mag ndiko jotije kata director mochung'ne human resource nogolo chik ni mondo mi owuoge e migawo morito no kendo tere migawo machielo mapiyo kaluwore kod weche maluwore ni osebedo kondiko jotije moko ma ok ong'ere ni tiyo kuma nade. Omiyo en pod en chenro ma omedo kelo liet ahinya e kaunti ni ma Kisii, kendo bang'e kanyo ang' wanyisu gino ma Simba Arati wacho kaluwore kod wach mar ng'iyo geche odiochieng' ma kawuono madhi nyime e alap ni Magusi Stadium. Nyalo paro duol mochung'ne weche mag kedo gi mibadhi e thurka EACC bende osingo mar tiyo kanyakla achiel kod telo manyien e kaunti ni ma Kisii mar neno ni weche mag mibadhi oked godo e yo makare, mar neno ni ratiro omedo neno seche gi makoro telo manyien e kaunti mopogore opogore medo mana medo kawo tije to ka yiero nosetim e thurka. Omiyo ang' ne wanyisu kanyo bati gino ma Simba Arati wacho to kang' osetieko gino ma dhi nyime e alapni Magusi Stadium. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom miyowa lipot gi ler manimba kowuok e gwenge ma Kisii ma chenro mag telo manyien koro chako tiyo, kendo mano mi yangonwa en ni nitiere kweno madhi nyime mar nyamburko ka nyamburko gi dereba mare mondo ming'e to gin nyamburko adi manigi derepe adi e kaunti no kaka achiel kuom keto kare lai mag tich e kaunti ma Kisii. Erokamano Crispin, podi medo luono mathoth, ang'e ni pod wabiro medo duogo kuomi mondo miwa mathoth. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Nuoyo kweno kod timo nonro ne ombulu e moko kuom tesende go ombulu kaka doho ne ogolo chik koro rumo. Apisa kod jochung' mag jolar Compton piny Kenya nyotayo chenro no otieno mangima e bwo arita ka duoko mowuok e nuoyo kweno makamano ichwalo ne doho mamalo mogik sa 11 odhiambo ma kawuono. Wadani mondo watudre kod jafwambo marwa Edwin Okoth ma bende osebedo e kar kweno makamano kata kama nitaye kweno makamano ma antie Forodha House bure Nairobi ka, kendo koro ni
Omiwane ni to weche chalo nade gi kinde ni kotenore gi wach mar neno ni kweno ni gidwoko mar kweno chopo kare. Edwin Namosi ni misawa ka intiere for other house nyiswa ni to nyaka gie sani kweno manyo chakore kendo no tim nyaka otieno nyaka kogwen makawuono weche ne chopo kanye gin ang'o gini madiponi joma ne tayo chenro mar nuoyo kweno ni owacho to sadi gi gik mage midhi ter ne doho mamalo mogik mondo ging'e ni to ne nitiere both moro e kweno kata e chenro mag ombulu e sende maromo 15 gi koso. Edwin. Erokamano ahinya George Bati awinji makare kendo mana kaka iwachono an for other house kama ne chenro mar kweno kata timo nonro ewi sanduge mag ombulu mane chichgo mabuchgi be sani ni e nyim doho ne timore. En chenro mano chakore nyoro to ne ywak nitiere ni nodhi mos ahinya nikech karomo gotieno to koro nochopo kama ogol ne nitie mesa achiel kende to mesnigi nomed mobet 4 mano mondo mi chenro no tem dhi piyo piyo to kata kamano kachopo gokinyi sa 10 wachore ni chenro makamano norumo kendo koro report ma idhi tere nyim doho ayanga ema koro indiko sama wuoyini mana kami kwan no matin but en ni ne nitie sanduge 41 sanduge 41 manokel kae for other house kae ni ng'iyo ni to form 34A mane ni eigi be nitiere to koso gin gi ng'ur mora mora kata gin gi penjo mora mora minyalo ng'i mondo ng'e ni to gin gi wach mane mago sanduge 41 mane ng'iyo form 34A mane eigi. Sanduge moko ne nitiere 45 mabende ne ng'iyo ni to register matching kata manual register mane otigo iketogo kosiyienego joma biro go ombulu mondo go ombulu notiyo machalo nade bende nong'ad nyinggi to kwan mag jok nying manong'ad e registers go kong'i gi kwan manogol gi IBC kaka joma nogo ombulu e tesendego chalo nade. Koro mage penjo madongo mane nitiere e sandugego. Sama wuoye kodi ni sandugego oselor kendo osekwan gi oseng'i gi mora mora okinde gi agents mano biro kae mar ng'iyo chenro no osewinjore kod registrars masani koro olorore kamoro gidhi ndiko report no. Nitie ywaruok moro matin ne agents dwaro ng'eyo ni to report ma idwa ndikni wanyalo nene kapok otere koso inyalo itere mondi kore ka ginene. To kata kamano registrar adek masani koro ndiko Elizabeth Tanui, Peter Molwa to kod Lilian Washira nowacho ni ok inyal tang'o gima gindiko sani nikech chik manowuok e nyim doho ok nowacho ni mondo gigo kata gitwak ewi report. Owacho ni mondo ging'i gik monego ging'i to mondo gindik report makamano koro nego bed ni chwalo nyim doho kapok oromo saa 11 odhiambo makawuono mabe igeno ni en gimo achiel kuom pek ma idhi miye bura madhi nyime e doho maduong' masani madhi nyime sani. Mana kaka ineno sani wane gine chenro mar gine Migago koro onge gima timore kiwuok for other house koni gimora mora koro iyweyo igolo sanduge igolo register aching manokel ka idwoko gi nikech chenro makoni orumo nikech koro en mana report ma idhi tere nyim doho kapok oromo saa 11 mabe idhi tigo bura madhi nyime no. Bati erokamano ahinya Edwin Okoth kuom miyowa ler kowuok for other house kama chenro mar nuoyo kweno mag ombulu moko kuom tesende mag ombulu ne otimore kendo nyaka gie sani gino man godo en ni ibiro chwal report kata duoko mawuok kuom nuocho mag kwenogo ne doho mamalo mogik ma pacho ka. Edwin ang'e ni pod ibiro medo miyowa mathoth pone ang' nitiere mora mora motucho kotende gi wach mar duoko ma ogol kata report mogol kaluwore kod nuecho mar kwenono. Nyakora mogi magi weche mabende wamedo yudo kowuok e gwenge mopogore opogore ma jofwambo magwa nitiere mondo mi koro ni to wang'e ni ang'o gini matimore e alwora marwa. Gie sani nyakora mogi wadani mondo wadhi e yweyo moro adundo to kapok wadhi e yweyo no nitiere ya mabende ndiko na ka kokalo e namba na ma en 23600 kaging'isa godo kaka weche chalo e gwenge mopogore opogore. Gavana ma Homa Bay osechako kore mani luongo ni Obonyo Nyawade wuod Kanyadoto owacho ni mano e kaka weche chakore e gwenge ma Homa Bay kocha. Jok ma bende medo ndiko na ka neno ka George Bati Anorwatai wuod Uyoma Kobongra Chara mor kod Ramogi TV kuom kelonwa gik matimore Supreme Court warito ng'eto mar do on Monday next week. Wacho kamano erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV Tai wuod Kobong mano Uyoma kocha. Ka neno ka Odongo Suku winjo Ramogi maber walimo ne baba mondo Nyasaye olochne mano kaluwore kod janeno no. Omosh Dirago Land Cruiser wacho ni Ramogi donjo no yo makare gwenge mag Kamato
kendo wantiere manaka wamedo winjo kaka gik moko dhi nyime. Mago gin moko kuom ote ma medo donjo kanya kwa Ramogi, omiyo kamoro amora ma intiere med ndiko ka indiko ne namba 30600 mano namba marwa mar ote machuok, kata bende nyalo luwo e Facebook men Ramogi TV kaachiel kod Twitter gi YouTube. Ka kamano wayueyo matin ka waduogo pod wan gi mathoth koting'o bende ma osebedo katimo redo chakre ne gi chaki okinyi ma kawuono nyaka gi seche ma koro gidhi e yueyo gin bende mar Migago. Kik idhi mabor. Tell me the truth. Table. Kata engage. Ine wonu nyathi. Who? Me. Why? How? Where? Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,144,890 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. now. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner with only 10 bob. You too can be a winner. Majina Simon Drangu kutoka Bomet. Nimeshinda. Hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyakora Ramogi weche manyien Migago weche manyien motenore kod yiero 2022 omedo luwo ni mathoth ahinya mamedo timore konde duto mag piny Kenya. Ahinya paro mar oganda, geno mar jopiny kaachiel kod gigo madhi nyime achiel kachiel e doho mamalo mogik ma pacho ka Supreme Court
bura mar kwedo yiero manotim tarik 9 dwe mar 8 e kom tend piny Kenya. Wadhi nyime Nyakwa Ramogi. Okinde mag jatend piny moyier William Ruto, mag jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod mag duol mar IEBC owuon chiwo duoko margi e wi bura makwedo duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya do mamalo mogik ma pachoka odiechieng' mar 2 mar burano. Okindego okwedo ng'ur manochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua kod jobura mamoko e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Nyakwa Ramogi sani wadwani wadhi achiel kachiel nyaka e od bura maduong' mogik ma pachoka miluongo ni Supreme Court, ma bende chenro osebedo kadhi nyime ka iyalo bura. Okinde medo twero wach ka bende gigolo neno ma gin godo, gigo ma giwacho ni ne otimore kod mano ma giwacho ni ne ok otimore e kinde mag goyo ombulu kod kwano ombulu gi lando duoko mar ombulu e kom mar jatend piny Kenya. Chenro ni dhi nyime Nyakwa Ramogi kaka wuone odiechieng' mar 2. Koro ni watudre gi Chris Owino ma bende osebedo e doho ni kochako odiechieng' manyoro nyaka odhiambo. Kawuono chako mondo kono mondo mi olunwa e yo makende ahinya kaka chenro mag twak gi gik miwacho dhi nyime e od bura mamalo mogik ma pachoka kata doho mamalo mogik ma pachoka mano mar Supreme Court. Chris Owino, misawa ng'iso nyaka gie sani ang'o gini ma osebedo e gin mage ma owachi, gin mage ma okol, gin mage ma itamruok, to gin mage ma bende yie kod okinde ma osebedo kad pedho neno magi kata wechegi e nyim joyal buche 7 mag doho mamalo mogik. George Bati odiochieng' manyoro mana kaka okinde mag ogai mar Azimio Raila Odinga, Martha Karua kod jogo duto makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nyoro oyudo thuolo makende mar seyo jakom IEBC Wafula Chebukati kod duol matayo yiero e pachoka IEBC kuom ne koso tayo yiero kaluwore kod chike ma oketi e pacho kae. Koro odiochieng' ma kawuono ne en thuolo mar okinde mag IEBC kaachiel kod okinde mag Wafula Chebukati mondo oduok moko kuom seyo mane omigi odiochieng' manyoro. Chenro ni kane ochakre Attorney General machon Ngire Githu Muigai ma bende en okil kamaloka mar jakom IEBC Wafula Chebukati ma bende odiochieng' manyoro ne ose kod okinde mag Raila kod Martha Karua e wi tayo yiero marach kaluwore kod chike ma oketi. Ne owacho ni Chebukati ne oluwo chike duto mane oket matayo yiero e pacho kae, ka bende gilero ni Chebukati ne oluwo chike mane doho omiye e bura mar 2017 mane kaachiel kod bura mar Maina Kiai kamane doho owacho ni ombulu ma olande ka luto ombulu kata polling station e ombulu ma ogik madak timne lokrok. Kane giwacho ni mano e gima ne Wafula Chebukati otimo mar neno ni ombulu duto mane olande polling station ne okolok kata chiel, ka bende gikwedo wach mane osebedo ka wacho kod kinde makwedo yiero ma jatend piny moyier William Ruto ni nitiere ombulu mane olok, nitiere lokrok mar ombulu e form 34A kod ombulu mane oland e Bomas of Kenya. Githu Muigai onyiso doho ni Chebukati mana ka jokombe machon mag IEBC ka oting'o Chisire kaachiel kod Samuel Kivitu mosenindo mane otelo ne ECK kod Isaac Hassan ne owacho ni jago makwedo kata jogo makwedo yiero mar William Ruto kendo oseyo Chebukati ginie jogo mane oseyo kendo ogolo e apisi. Isaac Hassan kendo gine giseyo kendo gigolo e apisi Vitu kagi wacho ni ka Githu Muigai nyiso doho ni jogo makwedo yiero mar Ruto gin jogo mosebedo ka kwedo yiero e tok yiero ka yiero kendo riembo e tich kendo golo e apisi jogo motelo ne duol matayo yiero e pacho kae. Bang' Githu Muigai ne okil kamaloka Eric Gumbo ne okawo telo kendo Eric Gumbo onyiso doho ni IEBC ne oketo okenge motegno mar neno ni onge kuo mar ombulu kendo kwedo weche mane osebedo ka iwacho ni ne nitiere jogo mane odonjo e kuku maduong' mar kano ombulu kata server mar IEBC kendo timo lokrok ne ombulu, ka owacho ni gigo mane giketo mar geng'o kuo mar ombulu kata mar tamo ng'ata ma ok oyien ma ok omi thuolo mar donjo e server mar IEBC ne ogeng'o
ji mane otemo donje server mar IBC kagilero ne ntiere joma ne temo mar mondo donj e kuku mar kano ombulu maduong' mar IBC donjo e server mar IBC kata ka olero ni nentiere dwaro kendo nentiere jomoko mane temo donjo e server mar IBC kata kamano onge ng'ata mane odonjo e server mar IBC ka onyiso doho gigo mane owacho kod kweth mar Azimio ne gin weche maonge tiendgi kendo onge ranyisi ka owacho mae bura ma onge ranyisi moro amora manyalo nyiso ni kwan ombulu ne olok kowuok e polling station kod mago mane oland Bomas ka bende Mahat lero ni kwan atamalo 64.6 mane Chebukati olando e kinde mane olando William Ruto ka jatend piny moyier nen atamalo mag jogo mane oyang kod mane oyang nyingegi kod Kimskit mano masin mar yango nyinge jogo ombulu ka owacho ni mano no okena atamalo mar jogo ombulu duto e pacho kae kata kamano mano nen en mana atamalo mar jogo mane oyang nyingegi kod Kimskit ka bende owacho ni okena dier gino mane Martha Karua owacho ni king'iyo ombulu mane olutne governor ma Kirinyaga kod ombulu mane olutne jolar komten piny nentiere pogruok mar ombulu maromo 25,000 ne oyango ni pogruok mane ntiere e kind ombulu mane olutne jolar 10 piny e kaunti ma Kirinyaga kod governor ma Kirinyaga ne gin mana ji 900 kende ma ok ombulu 25,000 kane olie kod Martha Karua ka bende ne okwedo kendo nyiero oko neno mane ochiw kod Okia Omtata mane yango ni IBC ok nyal lero ne jopiny ni ombulu maromo 140 odhi kure ne gilero ka gichiwo kwano kendo giwacho ni bang' kane Chebukati oselando atamalo mag jogo mane oyango nyingegi kod Kimskit bende negi keto tenge jogo mane oluto ombulu katiyo kod register mar andika magiwacho ni ne gin dhano ma odak chup 100,000 kendo bende gikwedo wach mane owachi ni Wafula Chebukati ne olando duoko mogik ma oko kwano kendo nono kendo piedho ombulu ma oke ute chung od bura 27 ne gilero ni IBC kod Wafula Chebukati nene onono piedho kendo kwano ombulu duto mag ute uchung od bura 290 e pacho kae ka gilero ni ute chung od bura 27 mane okolando duoko margi e Bomas ne osetimnegi nonro kendo ne osepiedhgi to gino mane omiyo koland ute duoko mag ombulu e ute chung bura 27 go Bomas en nikech lweny ne owuok e Bomas ka giwacho ni jogo mane okelo lweny e karomo mar Bomas of Kenya emane otamo IBC lando duoko mag ute chung od bura 27 go to kni IBC ne okoyudo duoko margi kata IBC ne otamre duoko margi ka giwacho ni jogo makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto biro kod lwedo muchido ok gibiro kod lwedo maler nikech ginie jogo mane omuocho chulo e karomo mar Bomas kendo ne gitemo mar chocho chenro mar lando duoko mogik mar komtend piny gino ma en ataro kod pentik ma pacho kae koro wageno ni kochopo saa 8 okinde mag jatend piny moyier William Ruto kod jalupna Rigathi Gachagua ka achiel kod Attorney General ma pacho kae Ngire Kihara Kariuki biro yudo thuolo mar golo neno margi kendo warito neno ni to gin neno mage ma okinde mag William Samoei Ruto kod Rigathi Gachagua dhi golo kalore kod seyo mane ochiwo odiochieng' manyoro kod kweth mar Azimio bende e seche mag kogwen chenro mar kwano ombulu e ute e kuonde luto ombulu maromo 41 kaka ne ogol chik kod Justice Lenaola ne oserumo kendo wageno ni kochopo kar saa 11 ma midhiambo to duoko makamago idhi pedho e nyim doho mondo kony joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e ng'ado bura kochopo chieng' wuok tich. Kopogore kod mano nitiere chik ma bende doho ne ogolo mondo otim nonro ne lony manyasani ka teknoloji mane otigo e lando duoko kata e kano e kayo duoko mag komtend piny. Koro wageno ni report ibro mi doho odiochieng' makawuono report mayango kaka ne mayango kata nyalo kwedo duoko gigo mane ogol kod Azimio. Nitiere jomoko mane otemo
kendo odonjo e kuku maduong' mar kano ombulu mar IBC boloko duoko mag yiero. Ripot makamano ibiro pedho e nyim joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e seche mag midhiambo mar mondo konygi bende e ng'ado bura chieng' wuok tich. Mago e chenro madhi nyime kar od bura mamalo kata e doho mamalo mogik Bati, ka wageno ni kochopo kar saa 8 chenro ni dhi duogo kendo okinde mag Ruto kotelnegi kod Fred Ngatia, Kioko Kilukumi kaachiel kod Kithure Kindiki biro yudo thuolo mar siro lwedo loch mar William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Bang'e to Attorney General ma pacho kae Manongire Kihara Kariuki bende biro yudo thuolo mar dakika 30 mar golo neno mare. Bati. Erokamano ahinya Chris Owino kuom miyowa lipot manimba kowuok e doho mamalo mogik mapacho ka Supreme Court, ma bende chenro mar bura dhi e nyime. Pod med ketonwa wang'i kanyo ka nitiere moro manyalo tucho e thuolo machielo ma joyal buche kod okinde biro duogo kendo twak tielo mar 2 midhiambo ma kawuono bang' Migago mondo ibinyiswa ni to gin mage ma owachi kata mage motucho e doho mamalo mogik. Madi med dhi nyime ketonwa wang'i kanyo nyakwara Mogi. Wamedo dhi nyime gi weche mamoko ma bende wayude ni luoro kwako ward ma Kangai kar chung od bura ma Mwea e kaunti ma Kirinyaga tok jomaundu moko. Monjo od MCA moyier ma Kangai ward James Njiru. Koloso tok monjno MCA no owacho ni kod buok kendo bende wacho ni nogoyo koko tok kane gifwenyo mach maduong' kowuok e kund dhok. Joroge kara jonjorego bende ne okwalo nyithindo, kata kamano ne odogo yudgi toka petha magere. Chupa mara diesel no yuda kanyo toka obila mag tesedo obila ma Kangai chopo kamane monjo no timore. Gino ma MCA no wacho ni en monjo mano mochan mar buogo ngimane. MCA no moyier koro dwaro mondo mi piny owacho ji warita mare, kowacho ni en kaachiel kod johera mage ne ginindo oko e koyo. Kwa bahati mzuri nikawasikia kampuni ya wachome mahali walikuwa wamewasha moto, pande moja ikachomeka, tukaweza kupiga nduru na majirani wakaingia, tukasaidiana na hao majambazi wakatoroka. Uchaguzi imeisha na mwenye amechaguliwa na kuanga na maandui wengi. Ningeomba ndio niweze kuhudumia wakazi wa Kangai na niweze kutunza familia yangu, nipatiwe ulinzi wa kutosha. Kuna ripoti ambayo tulikuwa tumeletewa hapa Jumapili ya kwamba kuna watoto wawili ambao wamepotea, na ripoti ilipoandikishwa pale kwa police station wa Muru, tulianza kutafuta watoto, na hiyo jana waliweza kupatikana, na mtoto mmoja ni kijana wa miaka 5 na mtoto wa pili ni msichana wa miaka 12. Wote ni watoto wa shule, na vile walipatikana tumewapeleka hospitali waangaliwa labda kama kuna kitu alitendewa, investigation ikiendelea, na suspect bado hajapatikana lakini tunamtafuta. Koro Mogi wadonje mago mag Saba. Kambi manomiyo rak gi duol matayo yiero kod kewe pacho ka IBC mar tayo yiero mokalo dagi momoe gi piny ni ok ginyal ngang' yawo mbui margi manitiere gi duoko hie kata mineno ni Saba bang' doho mamalo mogik golo chik mondo mi yawe kaka achiel kuom yore mag timo nonro kaluwore kod bura madhi nyime nyim doho maduong' makwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Ndalo achiel bang' doho mamalo mogik ma pacho ka golo chik mondo mi yaw Saba kata mbui moting'o duoko mag yiero mag jatend piny Kenya e yiero mokalo, kambi mar Smartmatic pod odagi luwo chik ma doho. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur ka kwede mokalo okang' ma kambino okawo mar tamruok luwo chik mar doho bang' yudo oboke koya e kambino. Oboke malero ni Savano oting'o nyaka nonro mag giowuon kendo en e bwo arita mager ma ponono ni oyawe biro miyo joma moko owinjore donjo e Savano thuolo mar donjoe. Bende kambino wacho ni mbui margi ni kod nonro mag pinje ma oko manyalo rochi gi joma oko winjore kendo ni donjo e Sava biro ketho chenro moko mag yiero e kinde mabiro.
Smartmatic wacho ni jogo man kod ng'ur ni kod thuolo mar ng'iyo duoko manie mbui mar oganda kata public portal mana kaka notime kinde yiero, kendo ni gisegolo chik ne IBC mondo chiw thuolo ne jogo duto man kod ng'ur. Kambino wacho ni oboke ma aching' manoya e tesen goyo ombulu bende nitiere ne ji duto, kendo mago nyalo tigo gi joma ni kod ng'ur mar ng'eyo adiera. Oboke no koro nyuolo paro mopogore opogore ka jachung' maduong' mar Raila Amolo Odinga, Saitabao Kanchori, Senator Manarok, Ledama Olekina kod janon mbui ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, John Njoroge, golo duondgi e mbui mar oganda mar Twitter ka koro gikwero mokalo okang' mokaw kod kambino mar dhi ataro mar chik mar doho mamalo mogik ma pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi, mano lipot mar Lydia Okeyo ka bende oliekonwa mago ma timore ma ogol kod kambi mane duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kewa IBC. Omiyo ting' katorak mara ne tayo chenro mag neno ni weche mag mbui mag IBC oketi e yo makare. Gin mana moko kuom nyako Ramogi ma wamedo luoni kawang'iyo ni to oganda to wacha ng'o kaluwore kod okang' makama. Par ni ma en achiel kuom gigo mabende ne omiyo oganda obedo kod weche mathoth ahinya mano kata higa mar 2017 ma bende ne chenro mar ombulu oter e doho mamalo mogik mapacho ka Supreme Court. Wamedo dhi nyime nyako Ramogi kama bende gi kinde ni koro wadani mondo mi wang'i mago motenre gi weche mag somo. Jatend migawo mar somo George Magoha okwayo jonyuol kod jopuonj mondo mi orid okanda iko jopuonjre madhi timo penj maduong' mar grade mar 6 klas 8 kod mar klas 12 chakre dwe mar 11 mar higani. Magoha manoloso e kinde ya okang' mar 2 mar klase mag CBC skund sekondar ma Honorable John Njoroge Nairobi okoni moko kuom jopiny osebedo ka duoko piny owacho kata duoko piny geno ma jopuonjre ni godo kaluwore gi weche magigolo ni kinde matin ma odong' winjo bed ni chwal ne jopuonjre go nyime. Okoni penjgo biro dhi nyime kaka osechan kod piny owacho. Let us support them to take their exams starting from November. There will be 3 exams. There were 4 this year. We did 1. I think there will be 3 exams this end of year, and those exams should end by the 23rd of December. Everything has been put in place to ensure that everything goes smoothly. As we are speaking to you now, the last assessment for the grade 6 is ongoing. It will continue until the 9th. So it's also important for us to encourage the children and to ensure that they are all at school and they are supported. Seche ma jopuonjre mag grade mar 6 dhi nyime kod yiero sikunde mag junior secondary, chenro ma bende dhi nyime nyaka tarik 10 mar dweni. Jonyuol kaachiel kod moko kuom jopuonje dhi nyime kod golo penjo ma opogore opogore. Jopuonj kaachiel kod jonyuol wacho ni gigombo ng'eyo yo ma migawo mar somo dhi tiyogo e miyo jopuonjre thuolo e sikunde mag sekondar madundo ahinya to mago madongo miluongo ni national schools. Wira ni piny owacho ne osegolo piem mag jopuonjre. Bende gipenjo ni to jopuonjre madhi e sikunde ma jopuonjre dakie dhi nindo kanye, nikech gineno ka igero mana klese to kuonde nindo to ok medi kod piny owacho. Jonyuol bende owacho ni moko kuom sikunde manitiere kod junior secondary bende gimanyo e mbui to ok ginyal yudogi. To en kriteria mane midhi tigo mondo nyathi man ni Pentagon oyudre Pangani Girls? Ere kaka idhi time nade mondo nyathi manondiko Kapsabet oyudre Kapsabet? Nekech kwang'iyo system mar CBC, grading nyage chako gi 1, 2, 3, 4. Mago gin approaching, meeting, exceeding and so on. Koro jonyuol mang'eny ok understand. Kendo chutho kanye what involve gi a selection of schools to thothgi penjo criteria midhi tigo. Ithindogi no wach ni mondo giyier schools. To kwa ng'iyogi nitie moko ma pod tindo ma kaka dwa wuok dala nikech they are still under parental care. Nikech jaigni 11, 12 magi joka pod tindo. Koro kaka nyithindogi dwa bedo taken care of ka nyathi odhi in a very very far off school. Maindi the government onego ket a very clear policy
kaka nyithindo gi idhi tim nade, inyalo dhi ko. Ramogi piny owacho singo keto kenge kendo tiyo gi yore duto mag neno ni otiek chutho chochni mag arita kwe e gwenge mag Handege e kar chung od bura mag Gatundu South e kaunti ma Kiambu ma ji adek osewito ngimagi e yore mag galagala. Jalup County Commissioner mag Gatundu South Stanley Kamande owacho ni obila biro luorore e gwengego odiechieng' gotieno mar goyo gono jomaundu ma osebedo ka rocho arita kwe e gwenge makono. Omedo ni ojende ma wuotha oya e chirni makono ibiro maki kaluwore ni ojende makamago ema donjore timbe mag maundu. Ojiwogi mondo gimany ohala ma ginyalo timo kata ka tek to gidonje weche mag pur bende. Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Tupatiane habari. Hata kama munipatii, simpatii hawa wazee wa nyumba 10. Hiyo habari. Vile mumesema askari wao wakitumwa, askari watakuwa wakikuja hapa kila siku. Si ndio tumeamua namna hiyo? Watakuwa wakitembea hapa kila siku mchana na usiku. Wala wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya. Asubuhi ameamka hata hanawi uso. Anakuja tu kungedia kwa shopping center. Mutarokotwa. Mutafagiriwa. Baka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba. Mtu aamuke hadi alime. Mwabua na referee hapa mashamba ni nyingi haijalimwa. Wacho mar kaunti ma Laikipia ochuoko ogirimiti kod duol mar lakteche KMPDU maneno ni lakteche 33 manoriembie tich oduokie tich kendo kochakore odiechieng' ma kawuono. Lakteche makamago ne othich oko e tich e kinde thuolo mar dweche 40 mokalo e bwo tenda gavana machon ma Laikipia Nderitu Muridhi, gavana manyien ma Laikipia Joshua Irungu kaachiel kod jagoro mongirore mar KMPDU David Yatela ema ochuoko gi ogirimiti makamano mabiro neno ni lakteche go ochulo osara margi mar dweche 27 mosekalo. Wale walikuwa nje tuko na watu 33, madaktari wote wale walikuwa wako nje, na kwa hivyo kuna wale wa kwanza 12 watakuwa wamerudi kuanzia kesho. We are going to pay them 27 months which we are working out, and we are going to pay them one check na ni baada ya kufanya supplementary budget, kwa sababu tumekuta budget iko imetengenezwa. So I will be working towards I'll start putting them one. Tumekubaliana kuanzia tarehe 1 wale watakuja tarehe 1 Septemba kesho waanze kazi, mshahara watalipwa mwisho wa mwezi. We have issues that made the doctors to go on strike and then be dismissed. In this our negotiation that we've had in this framework, all those issues have been resolved. Lit kod kuyo kwa gweng' ma iluongo ni Malimeli manitiere kar chung' od bura ma Shinyalwe kaunti ma Kakamega bang' ringre jal moro ma jahigni 50 yudi ka oliero e wi yien mapera manitiere puothe ma e dalane. Kaluwore gi min ode jal mong'ere kaka Ezra Skim ne ochiwo gotieno mondo mi odhi okonyre, to kata kamano ne okawo thuolo malach kapok ne odok ot, gino mano miyo min ode obedo gi chich kendo chune mondo okaw okang' mar dhi rango kama entiere, eka ne opo ka oyude ka odere wi yien. Masira ma kamano ne oyangi kod ruoth kata chief ma gweng'no Harriet Hanguya Sore ma bende ne okwedo okang' mager nek ma kamano, kowacho ni nyaka sani obila timo nonro mar yango ni to en ang'o manokelo deruok mare. Sechego ma pod girito chenro mar bero mar yango adieri kotenre kod tho mar jalo. Ringre mare kata kamano nitiere od thieth kata kod kalo kano ringre jomotho ma od thieth maduong' ma Kakamega. Na mtoto kuamka asubuhi kijana yangu akawa anatoka, nikamwambia unajua ni nini? Baba ameamka hapa usiku, sijamuona. Sijui ameenda pahali ama ni nini baya, sijamuona akirudia. Naye kukuja huku juu alikuwa anakuja kutafuta wengine waende kibarua. Alafu naye akarudi tena nyumbani mbio akiniita kwa sauti. Hata mimi nikawa shocked. Akaniambia mama, kuja tuende, kuja tu. Sitaki nikupee wasiwasi, lakini kuja tu tuende. Tukafika hapa nikakuta haya yamefanyika hivi. Alijinyonga sababu ukiangalia yeye ni mzito na kamba ni nyembamba. So alijinyonga, kamba ikakatika akaanguka chini hapa Malimiri sub location.
Kwa wakati huu mimi nimekuwa hapa miezi 2, hiki ni kisa cha kwanza. Ikiwa mtu ako na matatizo ya nyumba ama matatizo yoyote, kama ako na shida fulani, heri hata asika advice kutoka kwa kanisa, marafiki, hata sisi kwa serikali pia, aje atuelezee. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial *811 447# to get a Toti Jaber. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo, wuo nyangege. Ni kwa Ramogi. Mahingo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nakora Ramogi machini kendo koro adonje weche